chenro. Higani obedo higa marabora kabisa. Ote mari ne jokanyanam e kinde makoro wane siku ma Desemba osema na chakore. Erokamano VOJ, mokwongo mara en go erokamano mathoth ne jowinjo wa gi joneno wa gisechung' kodwa kaka kambi mar Royal Media Services e chenro mag Ramogi TV, Ramogi FM gisechung' kodwa kabisa. Sekta wa media kaka le midieche mang'eny to waneno ka jowinjo wa gi joneno osechung' kodwa motegno. Mara en puoch gi pak ne gin. Mara ariyo en paro ne gin. Ni kamora mora magintiere esikuku ka. Mano senindo jatenda Washington Akumu kendo siepna Onyango Wuod Akumu. Ne paro nwaga kane watiyo coordination ka koro tich abich tidhi igajori to kiny ne biro office idwade komatin. To noko gano mera would saying there's life after the party. Uparo ni kiki chame ahinya wang'e ni mae sikuku mae kuma party nitie tang'o nitie kiki chame ahinya parie mbele to kata kanya kichiem chuoth ni mbele pek chiemie maber berie erokamano.